Nyakwara Mugejong dakika en 21 tok sadek mar okinyi machiegni e twak mar wecheno mar mbako romo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejong thuon wach modwa twake otudore kod ratich joked ne ratiro. Kinde mathoth waneno ka joked ne ratiro wuok oko kendo gikedo ne ratiro mag oganda e gwenge mopogore opogore bede pacho kae kata nyaka e pinje maoko. Kata kamano jogo makedo ne ratiro mag oganda koroch ratichgi ginto ng'amo winjo be ni wuok oko kendo kedo ne ratiro margi. Magibiro duto kotudore kod gino mane owacho dichieng' manyoro kata sigana mane Boniface Mwangi kachiel kod nyawadgi Agatha Atuhaire nolero malit mane gikale e lwet apisas mane pinyno mar Tanzania kama e dwe mokalo ne gidhi e pinyno mar Tanzania mar mondo mi gichung' kamoro achiel kod jaket sirikand Tanzania Tesre mano Tundu Lissu mabura mare ne iwinjo e nyim doho kakoro Tundu Lissu ne omak kod ketho mano mar ndhogo sirikal mano mar pinyno mar Tanzania gino miluongo kanyo kod dongere ni treason kendo e pinyno mar Tanzania koyudi kod ketho mar treason to kum mare en nek mane momiyo joked ne ratiro mag oganda mawuok e pacho kae kachiel kod pinyno mar Uganda nowuok oko mar mondo mi odhi ochung' kanyakla kod Tundu Lissu. Kata kamano kaluwore kod sigana mane giyango odiochieng' manyoro ne gikale malit ahinya e odiochienge adek mano makgi kod kata mano makgi e pinyno mar Tanzania. E kinde magi duto timore gilieko ni sirikal mano mar pinyno mar Kenya kachiel kod mano mar pinyno mar Uganda nokotimo gimoro amora mar konyo jopinygi mane koro kale sand malit ahinya e lwet apisasa e pinyno mar Tanzania. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejong abo bedo kod welo ariyo mar mondo mi wago mbaka makamae mondo wang'i anene to Boniface Mwangi kachiel kod Agatha gibro bedo ka giyudo ratiro margi e yo makare to gibo bedo ka gitimo ang'o mar mondo mi ratiro ochopnegi e yo makare. Parni riwruoge mamoko kata grube mamoko makedo ne ratiro mag oganda mano moriwo gai machon mar doho Will Mutunga nyaka sani koro gidwaro ni jatend piny Kenya mano William Ruto, jatend piny Tanzania Samia Suluhu kachiel kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni odonjnegi kaluwore kod kit sanda mane Boniface Mwangi kachiel kod Agatha okale. Okinyi makawuono antiere kod welo ariyo wendo na machielo mano Salim Odeny ma en okil ka bende en jaked ne ratich oganda obo bedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano gi thuolo ni antiere kae kod Frederick Ojiro apisa e kedo ne ratiro mar oganda mano ka Vocal Africa. Oyawre Ojiro ichiwo nade okinyi makawuono kendo machiegni twak. Oyawre ahinya. Yes. Machiegni twak okinyi makawuono. Agoero kamano kendo amoso Nyakwara Mogini oyawre uru kuonde mauntie. Machiegni. Ero kamano. Nyakwara Mugejong mana kiseneno mane wendo mase bedo go de studio okinyi makawuono. Imbende kamora mora ma itudri kodwa bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuo kariade kauchiel nononono. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Odiochieng' manyoro jafwambo marwa Cleophas Oluoch ne yudo thuolo mar chopo kama Boniface Mwangi kachiel kod Agatha ne chiwo sigana margi kotudore kod sanda mane gikale e pinyno mar Tanzania. We winjane report makamano e kawadhi mbele kod twak marwa. Jokedo ne ratiro oganda ariyo Boniface Mwangi mawuok e piny Kenya kod Agatha Atuhaire mawuok e piny Uganda otwak e thuolo mokwongo nyaka ne wegi thuolo tok kane ondhigi kod sirikand piny Tanzania. Ka gitwak gi ute fwambo odiochieng' makawuono pacho kae gilero kaka ne omakgi ka giwuok e magawa mane gintiere nyaka kama ne olornegie. So some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. And they told me to strip naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs. And then I was grabbed by about 4 men. And they also ordered me to strip naked. Now, I was afraid. You know, many people think I don't get afraid. The rest is everything they did to Boniface. They are inserting something in your anus so bad. Bende gilero ni ne oketgi e udi mane ni machiegni kendo ne ginyalo winjo gimoro amora mane timore kaka jowetegi bende ne ywak gi rem. I first got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of like almost a panic attack because
always my fear was being tortured. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Mwangi kod Agatha ne ochopo e piny Tanzania mar yuoro e bura mar Tundu Lissu, jatend kweth maketo sirkand Tanzania tesre, mane otere doho mar duoko penjo e bura mane omak kod sirkand Tanzania. When we went to Tanzania, we went there as friends of Tundu Lissu and friends of Tanzanians. I'm an East African, I have an East African passport, and I'm allowed to travel freely within the region, because that's the deal we are. Like we're a regional bloc. I did not go to that country legally, and I did not commit a crime, and that's why they did not take me to any court. Boniface Mwangi bende oseo sirkand Kenya kuom dino itgi ne sand mane gikalo e piny Tanzania. Government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. Inyalo par ni ok gin kendgi mane gikalo e midhierogi. Okinde mawuok e pacho kae kama oting'o Martha Karua kod maneno ogai mar doho ma pacho kae Willy Mutunga ne otam donjo e piny Tanzania kendo duokgi Kenya kinde manok tok lor e alap ndeke ma Julius Nyerere boma ma Dar es Salaam. We look to the East African Community, SADC, East African Court of Justice, the International Commission of Juries, Foreign Embassies in East Africa, and the United Nations High Commissioner for Human Rights to act decisively. The time for silence is over. Stand with the people of East Africa against tyranny and impunity. Enyuak makoro oweo pektich ne sirkal mar Kenya, Uganda kod Tanzania kabende ibiro non gigo ma joked ratiro mag Uganda yuago ni midhiero manojokogi e pinyno mar Tanzania kendo ibiro kawo okang' mawinjore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ojiro karwa kitwako kinyi makawuono ang'eyo ni in kaka achiel kuom joked ne ratiro mag oganda mwantiere gode pacho kae ni sewinjo kata ni winjo sigana makamano mabende ne olero odiochieng' manyoro kod Boniface Mwangi kaachiel kod Agatha. En gino malit ahinya kakoro wawinjo ni dhano notimne gigo kit gik manotimnegi odiochieng' manyoro, kit kaka ne gilero sand mane gikale kaachiel kod lit mane gikale kabone ne giwacho kanyo ni ok en physical kende to nitiere kata internal injuries moko mabende gintiere godo kaluwore koda kit sand mano sand negi godo. Nyaka sani gin kaka jogo makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod in achiel kuom jogo makedo ne ratiro mar oganda. Bende paro ni chik nyalo kawo kore adiera mag yud ratiro margi? Erokamano, gima adier makende en ni nitie chik. Nitie chik matayo pinywa kaka Kenya, nitie chike matayo East Africa, kendo nitie chike be matayo wa internationally. To nitie nyaka bende kuonde minyalo yudie ratiro mege jogo mohinyi either locally, regionally and internationally. Iwinjo ka jatelo machon maru court Willy Mutunga wacho nitie nyaka the East African Court of Justice. Koro chike nitie kendo kuonde minyalo yudie ratiro gi bende nitie. Shida ma wan go en ni jogo ma otelonwa politically i pinje mege East Africa gi gin jogo ma onge ubinadamu. Ye chik to nyalo betie to ka ionge kod ubinadamu, utu ama humanity, kanye kama problem chakre. To mar ariyo bende en ka jogo motelonwa kaka presidents motelon East Africa gin kod record maricho kendo giamua ni gidwa riwre karachiel mondo gitim gigo maginyalo timo kata bed maricho manadi bora ni gibeti telo. Mano shida mara ariyo ma wan go. To shida mara adek en ni kata mana institutions of justice ma wan go within East Africa ama internationally bende it is so bureaucratic. Process no bende involve a lot of things. Koro neno ka ng'eny dhano ok poko kao ondamo ilago mondo olura tichgi under those frameworks. But gimada wach kapok wadhi mbele kod twakni en ni gimotimre ni Boniface Mwangi to kod Agatha ok ochakre kawuono.
Kiwacho no kochakre kawuono matine no osebedo kotimore to timore mane pinje kamano timore kono kose Kenya ka bende dipodi jo Kenya mang'eny mosehinyore lwet jomoko ilwet ipinje moko within East Africa. Wanyalo para Lamin Kimathi kano dhi Uganda kakae no kawe bokane almost 1 year gisand mapoko daro yudi kendo no tere mani chula moro. Wanyalo paro jo Uganda kano biro kakae Besigye is the most recent. Nyaka activist moko bende no ogol Kisumo gisand mapoko daro yudi Besigye even as we speak now Besigye ni kanye mawakili ko yeno nene familia ne ko yeno nene chiemo kmiye i wacho ni gikalo i hinyruok mopogre physical mental koro enani koro case mar Boniface Mwangi to kod Agatha koro en mahundu irang'any mamalo kabisa kendo en mahundu ma itime gi madarau mapok daro yudi nwach ki iwinjo gima Boniface Mwangi wacho en testimony mamare kendo king'iyo Boniface Mwangi kod Agatha onge ng'ama duondwa kaka ni mano gima gipanga mondo giwachi en adier makende to jogo ma believe ni Boniface Mwangi kuwacha adier mondo ging'iswa adier mopogre kod mar Boniface Mwangi nikech ene mane owacho ni otimne gigo kendo kaluwore kod kit kata kaka noyude nikech iwacho ni en nokobedo deported nikech kata kwa kinde mane ogolo statement mare nowuok e pacho kae tarik 18 mar mondo mi odhi owinja Buch Tunde Lissu mano winjo bed ni winjo tarik 19 mano dwe mokalo to wacho ni en negin group maduong' tido ka nitiere joma moko mano bedo deported back to Kenya kata kamano ginto nojwange mana etong mano mar piny etong mar pinje gi piny Tanzania mano nyiso nango kanyo bende no choch ratiro margi nikech adiera joma moko to nobedo deported bad ndege odwoko mano nyiso ni mokwongo wakwongo ywak ne sirikand Kenya ok wakwongo ywak ne sirikal Tanzania wakwongo ywak ne sirikand Kenya nikech ango goma ywak ne sirikand Kenya en kane Boniface Mwangi gi osiepene dhio Tanzania sirikal ma Kenya nong'eyo kendo giwacho ni ne giluwo yo mar adiera nikech Boniface Mwangi bende wacho ni e kinde makata ne ochopo airport kacha nopenje gimomiyo biro Tanzania nokoriambo owacho adiera ni en to biro chung gi Tundu Lissu bo chiwo nyako boke ge duto ne gin mag adiera ma bende was a public trial, a public process why wakne sirikal ma Kenya ni kaja Kenya oyudo chandruok i piny mawoko en jukumu mar Kenya mondo okaw ndamo mokwongo kendo mapiyo mondo ng'en ja Kenya man gi chandruok cha ratiche okethi to oduogo i Kenya iyo maber kata king'yo chieng' mano mak Boniface Mwangi giri sirikal ma Kenya noling nene ywako kuom jogo makedo ratiro mar oganda gi familia mar Boniface Mwangi giri eka koro sirikal ma Kenya chakolosi wachno mar ariyo ere gimomiyo ka Boniface Mwangi ne gini situation ilachande statement mege sirikal ma Kenya ne chal ka gima ngiso ni Boniface Mwangi rejo manokoso kendo sirikal ma Tanzania ne timo mana tijigi to kwawe mano to kapok wawe mano wewe angadi matin kapok idhi e wach machielo in kaka jaked ne ratiro mar oganda e tiju mar kedo ne ratiro mar oganda ununtiere pacho kae kaluwore kod sirikal kata gino mane jatend piny mano ma Tanzania wacho ne wacho ni onge kaka nyalo yie mar mondo mi jomoko wuoge pinygi obi oroch arita e pinywa tich mar kedo ne ratiro mar oganda kaka ina ja Vocal Africa kendo thothne itie pacho kae owinjo benu kedo ne mana ratiro mar jo Kenya kende koso yienu mar mondo mudhi nyaka gwenge mamoko kaka Boniface giri koro no wuok pacho kae ka koro gidhi nyaka pinje maoko nikech kata kaka ni winjo kaka jotend migepe no loso mabendo chungne tudruok kod pinje maoko Musalia Mudavadi no loso ka gimodok ne sirikal ma Tanzania gino mabende jopiny noko kawe yo makar aparo ni kancha wantie i Madaraka Day mchiwinja achiel kuom the welo manogweli paro ni miyo moro kanogolo his speech noloso sana about weche meg ratiro mar oganda to kod justice noloso sana about historia mar jo Afrika kendo nochako wacho ni piny igero kod mbaka to kiny igero kod kedo koro wan wawacho ni statement mar president ma Tanzania was a political statement
to nen statement ma odwa mondo okwedgo jogo mofil ni nyalo chung kod dhano ihinyi pinye. Gimomiyo wacho kamano en ni ratiro mar oganda are universal. They are universally declared human rights. To ratiro mar oganda bende onge kod boundary. To ratiro mar oganda bende gichal kaka gin Uganda, kaka gin Kenya, kaka gin Somalia. To ratiro mar oganda bende nyaka giyogre. Ok inyalo san anan ratiro mar chiemo, to ratiro mar ngima taongo go. Kathoda chiem nadi. To gimwatemo wacho ni gigi bende kod frameworks ama utaratibu miluwo chema ikedo ratiro mar oganda. The most honorable thing manene President Tanzania dotimo niko pon no feel ni harakati mane Boniface Mwangi ridhi kedo ratiro mar oganda. Wach gima negative manatimo sogolo solidarity chung kod ngato ming'eyo. To mar ariyo Martha Karua no thika ka wakili. To jogo ng'ano maneni i court Tundulisu en gratiche ma mondo chung'ne kod wakili. To wakili mari nyalo work anywhere in the world. Oge kama chike yote mowacho ninyo wakili mari nyaka bed mana wakili mokipinyi. Kata na William Ruto kakae kano otergi nyim doho mar ICC. Iweche malit sana. Wakili mbego kune ginjo Kenya kende. Negi kawo wakili all over the world. Koro wan gi mowacho enini Mama Samia ne okoso ni jo Kenya kendo no okoso ni Boniface Mwangi nikech ne be ni adier chutho oamini gima wacho chande. Boniface Mwangi kope no okoso orocho chike ma Tanzania to ni kawe imake titere nyim doho kod ketho mameke. To kopo no neno no Boniface Mwangi mondo oduoke Kenya kakae machak no duok Boniface Mwangi. Nwach no beni basitu mon Boniface Mwangi deportation obedo handed over to the Kenyan authority. Okinyal kao ngato tigoyo tihinyo iyo mani i abandon ikoru wang'io. Wawacho ni mano kata man under international human rights principle he that seeks equity must do so with clean hands. Kopo ni Boniface Mwangi gagata no koso ni Mama Samia to bende kedo okonyal kendo tiyo kod koso irekebisha Boniface Mwangi giri. Koro mano kwanya liego kendo onge sheria yote mama chano luwo iwach mar Boniface Mwangi to no nyiso mana level of impunity kendo koro confirm ni piny mangima ni kweli kabisa Samia en dictator mapkodoro yudi kendo pogo Samia gi William Ruto kod Museveni onge gichal to girom. Yes. Atonya kasani wanyalo wacho ni tich mano mar kedo ne ratiro mag oganda bende nitiere kuma kochopo to winjo be ni draw the line kalure ni kod malit makoro ne wawinjo ka Boniface Mwangi wacho nikech adiera no wacho ni kata obedo ni nobuogi ni kiku wach gimoro amora mane otimno ka untiere pinyno mar Tanzania odioche manyoro ne wanno ka gichoko chira ka koro giwuok oko bagi lero un kaka jogo makedo ne ratiro mar oganda bende nitiere kuma kochopo to koro nyalo wacho ni wan to koro kai wanno ka ngima wanitiere kama rach we wa retreat wadoga ne chien mondi waparane okang machielo mwanyalo ka. What about retreat is in regard to which mega safety and security. Marangano makedo ratiro mar oganda. Mano does not mean koro Kenya wacha dieri because koro obuogin ki wacha dieri the negi. East Africa ama kata na Kenya wakae tegi mlo mun deficiency of truth. Adier tin. To joma dwara dieri bende tin. Mano konyiso ni jogo makedo ratiro mar oganda ama ngata muamini igimoti manen gimaber kikwacha dieri. Wachungure dieri makata kopo William nani jatelo moro miluongo ni PLO Lumumba wacho wach moro ma very interesting. Wacho ni say the truth even if the truth will deny you job or will take away your life. Adierno is very important. Nwach adierno e magero piny. Koro anayeg Boniface Mwangi kabisa kod Agatha kuom chung ya dier kendo wacha dier. Kopo na dier ne mabro ka ongemawa. We jogo ka ongewa because pinyni be ngama bro dake milele bende onge. Adier no is important kendo adier ne manyalo konyo piny. Adier managers yo wacho ni William Ruto I wach mar finance bill omiyo finance bill no witu oko. Adier no nyalo minegi, adier no nyalo mitwei. One last year December no wachungi adier iweche megi abduction. Dong no wachungi adier to not mwanade.
no go malit, no terwa police cell, to bang 1 day, 2 days, jogo mani William Ruto abducted, no duoki. Kuro adier no is important regardless ni consequences mage mi be pitia sami wacha adier. Kuro a support asilimia 100 kwa 100 Boniface Mwangi to kodaga atagi jogo tema ratiro mar oganda ichungi adier makende. To nyaka sani kinde ma ukedo ne ratiro mar oganda nikech adiera wasebedo ka waneno ka jogo makedo ne ratiro mag oganda makore ahinya koko pacho kae nyaka pinye ma ok nyalo bedo ni gin achir nade mage ma ukale ainya kutemo mar mondo mi uked ne ratiro mag oganda ainya te pinje mago mag East Africa kata Africa ma ugwe nikech wanyalo wacho ne piny Kenya kae ema nyalo neno ni joked ne ratich oganda osebedo ka wuok oko motegno kendo kedo ne ratiro yo makare kata kamano e pinje mamoko ne waneno ka Boniface Mwangi giro temo mar mondo mi kata Tanzania waneno gigo motimore negi. Uganda bende okosebedo ka wawinjo ka nitiere weche go ahinya mago mag kedo ne ratich oganda. Mokuongo nyaka wawinjre ni wan kod telo within East Africa moko heshimo ratiro mar oganda. Kendo wan kod telo within East Africa moko heshimo sheria. Magiti mna kod sheria stima favor gi. Stima sheria konyo gi timo gi magidwaro. To stima sheria ngo ben chung ne ngano mohiny to sirikande mango within Africa oktambua sheria. Mara riyo ni wan kod secret agreements milongo ni refulma ma jogo mochung weche mege security within East Africa obet piny boloso secret laws ama agreements magi wacho ni kopono tieno laws about kuoma tomre pinya to ringo biro Uganda mak nago ikel nago ama lal na kode kendo wanyalo mi examples mege jogo mo osebet ka kedo ratiro mar oganda e pinjegi to giringo gibiro e pinje moko mege East Africa to olal kodgi yomoro malit sana. Wan kod Tekla Michael mukaw kuma na Ethiopia malo kae wan kod kaka Besige no kaw gi jogo mopogre ma kata mana mak mar Boniface Mwangini wan gadier makende ni William Ruto emochochea mak mar Boniface Mwangi Tanzania ranyisi ni tiere kanya nikech adiera gigi duto mar mondo mi koro kaune gi chi nikech kata kaka grube makedo ne ratiro mar Uganda motel ne kanyo kod William Mutunga ne giwacho ni gidwaro ni jatend piny William Ruto jatend piny Tanzania Samia Suluhu kaachiel kod Yoweri Museveni odonjne gi kaluore kod maundu mosebedo katimore ne ji e pinje mag East Africa Kenya Uganda kaachiel kod Tanzania gimomiyo wacho mano enini mokuongo nebed ni nyathi William Ruto emotimo ni maundila no Tanzania dikoro Ruto podolin dikoro sirikal podok chap ni manyaratiche mano nyiso ing'eyo ni silence mineno my so loud ni nyiso complicity kendo nyiso ni state interest iwechegi omiyo wan wa challenge William Ruto gi sirikal mare ni kopo ne ok ni usika e hinyruok mar Boniface Mwangi wogoko mondi challenge wa to the contrary. Angomo feel ni negi usika nigedo ngano mara is one joten migepe mano Musalia Mudavadi loso kaachiel koda jagoro mongirore mochungne tudruok kod pinje maoko dong negi loso to gin gi symbolize sirikal kose mano ok noromo jatend pinje negi loso to negi wachango mokuongo negi hujumu Boniface Mwangi kage wachane piny ka piny kod shikegi ni wan tabia wa maritogi wawe mana Kenya ka mara riyo oknegiloso nyaka chaman samana ne familia mega kina Boniface Mwangi gijogo makaratiro mar oganda osukuma gi ochochia gi mondo gilos mano ngisi something to mara dek be wangayo ni Boniface Mwangi osebet rang'any mamalo ka siemo sirikand William Ruto kod tabia ma William Ruto gima giluongo ni past records mega William Ruto ma wa feel ni because Boniface Mwangi osebet ka penjo tabia mar William Ruto kod sirikande William Ruto noti kod nafasi ni maloso kod nyawadgi mondo punish go Boniface Mwangi to wawacho ni if we are wrong to William Ruto mondo challenge wa because the growing belief and understanding and William Ruto no ng'eyo kabisa kendo gimong'eyo ni before citizen ma Kenya tumni gik mane tumni ka nyaka serikal ma Tanzania no penjo serikal ma Kenya wan kod adier makende ni maundu manotumni Boniface Mwangi kendo kaka no bedo framing omumio no gole to duok jomoko
nyiso nitie communication manotimre kod agreement manoket. Communication nyalo bedo ni ne kind ng'a nikech kata kaluwore kod statement mane Boniface Mwangi ogolo dichieng' manyoro nowacho ni kit kaka arita e pinyno mar Tanzania ne nyise ni en achiel kuom jogo mano wang'o od bura ma pacho kae. Nochich ni nyalo bedo ni nitiere tudruok moro e kind jogo mochung' ne arita piny Kenya kod Tanzania. Nyalo bedo ni nitiere tudruok moro ma koro seche moko keto ngima oganda jo Kenya kata kamara. Nasiwa isewachete. Kulingana kod statement mar Boniface Mwangi to kod statements mege jatelo mar foreign affairs, their body language kod gik mane Boni owacho weche go communicate kendo nyiso ni gigo te manotim ni Boniface Mwangi kane pok otimne serikal ma Tanzania no ogomba ka serikal ma Kenya i weche go kendo wan gadier ni kata na statement mar jatelo Musalia Mudavadi kod nyawadgi Seng'ei nyiso nigeo kod haja mar defending ja Kenya kendo nero ni gino moro gisana emomiyo nene gipielo nwa iwach emomiyo wan wawacho ni ka William Ruto ok nobedo involved gi sirikande imahunde ma Boniface Mwangi okale owuog woko mondo omiwa evidence ni adier obende okumo. The only justice mokwong monyo wanyaido kuom sirikal mar William Ruto ni eno mondo owuog woko mondo okwedi mahundu mane Boniface Mwangi okale to eno won onyisra nyisi ni justice kod adier mondo timwa penjo ni ne bed en wuod William Ruto ama nyathi Mudavadi dobet kama mane penjo mwa penjo nwach wase nyaka neno jogo ma sirikal pinje magidhi oyedgi kod keto mege smuggling, drug dealing, serious criminal offenses to pok wanene kitu mano gik manotim ni Boniface Mwangi gi kendo sirikal ma Kenya wuok mondo kwajo ka ni bedi kod huruma be wanyalo loso under diplomatic relations to marwani en gima leta henya emo me podo wacha ni must go. Ruto must go. Adwa ni wawinja ne kaka Willy Mutunga beneno loso dichieng' manyoro kalo ne achiel kuom jogo makedo ne ratiro mag oganda. Wang'eni Willy Mutunga ne en jalma ne en ogai machon mar doho e pacho kae kinde mokalo chien noloso kotudore kod gigo matimore e pinyno mar Tanzania. We wawinja ne mondi. We got there at 2:30 a.m. and that's when we were detained. From 2:30 a.m. to 3 p.m. We were not told why we were detained. Walikuwa wanasema kuna changamoto. Hapa Afrika Mashariki tunapiga hatua nyingi kurudi nyuma sisi katika masuala ya demokrasia na haki za binadamu. Why would a whole state have a list or mark activists coming into the country to stop us from attending Tundu Lissu's case? So I'm asking what Samia is scared of. Haya mano Willy Mutunga, Hanifa kachiel koda Halifa ekidema gin bende ne oduok gi pacho kae kalore ni ne otamgi mar mondo mi kik gidonje pinyno ma Tanzania mondo gidhe gi winj bura mano mar Tundu Lissu mano higa mano dwe mokalo dwe mar abich gi thuolo ni anyisi ni wendo na machielo Salim Odenya ma en okila ka be ne en jaked ne ratiro mar oganda bro bedo ka tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa. Salim Odenya oyawre kendo machiegni twak ichiw nado kinyi makawuono yaure mose nyikora mogino yaure uru achio maber ani saya ona piny moskom chopo moleo at least iwacho ni better late than never pokwa dhi mabor ahinya watoko tudore kod ratich jokedo ne ratiro odiochieng' manyoro ne wawinjo kaka Boniface Mwangi kachiel kod Agatha ne ochiwo neno margi kata ne gikale maleta ahinya mano kotudore kod san mane gikale pinyno ma Tanzania to bende wawinjo kanyo ka Mutunga, Hanifa kachiel kod Halif gin bende ne gilero kaka ne gibedo deported magiduoge pacho kae kaluwore kod Boniface Mwangi gin giwacho nok ne gibedo deported kata kamano no juangi mana etong mano mar piny tong mar piny Tanzania kachiel kod pinjegi kalure ne Boniface Mwangi ne ojuang e tong mano mar horo mano mayudore yo Kwale kocha mano tong mar piny Kenya kod Tanzania to Agatha bende no ojuang e tong mar piny Tanzania kachiel kod pinyno mar Uganda. Mago nyiso nango in kaka ukila kachiel kod jal makedo ne ratiro mar oganda.
Mokwongo adwa ni mondo awach ni akwede okang' mamalo tim ma piny ma Tanganyika otim, ma Tanzania otimo. Nikech Tanzania ok nyalo wacho ni ok giyie n'oganda mamoko mondo bi mondo wuo kuom rocho ratiro matimre e piny Tanzania. Tanzania oseng'ere kaka piny mano bede ong'ala mambele e konyo pinje mamoko e kedo kod loch mar wazungu e pinjegi mondo gikony pinje mamoko mondo miyo yud lokruok, especially in the Southern African region. King'iyo piny machalo kaka Mozambique, Angola ok dine giyudo independence ka onge Tanzania. Zimbabwe, Namibia, South Africa ok dine giyudo independence ka onge Tanzania. Tanzania ne ng'ado border madonje pinjego mondo chiw support gi kony makende mondo mi pinjego oyud lokruok kendo giyud independence. Kata nyoro ka Nyamino biro makoche piny Uganda nokawo intervention mar Tanzania mondo gidonj kuro mondo gikel lokruok ni jo Uganda. Ok ginyal time ni pinje mamoko to gin giwegi ka koro githiro ratiro mar oganda gi Tanzania to gigeng'o joma moko mondo mi kik donj kuro mondo mi ong'i ni ere kaka githiro ratiro jomoko and ere kaka ginyalo konyo mondo mi kwe kod rito ratiro obedie Tanzania. Koro kanyo to kayiera kodgi and ayiera ni jowadwa manyodonje piny Tanzania. Tundu Lissu ok en ja Tanzania kende, en ja East Africa kende en wakili man go ng'ala mamalo kabisa e wach mar okil e piny Tanzania. Koro ken ng'ama onego kaw wach ne mana hivi and mondo mi jo Kenya donj kuro wan pok wageng'o gi nyaka nini ka gidwa biro ka kirocho ratiro. Taneno ka chal ka gima nitie trend mag pinje mag East Africa gi mondo mi kik ng'ato wuo sama ng'at machielo rocho ratiro kecha bang'e na biro rocho ratiro. So ok aler koro kanya wuoyo kiketho ratiro ma jomoko. Ng'ama kelo trend makamae. Aparo ni en na riwruoge gi mag pinje gi the heads of states gi ne ker mag pinje gi nikech ng'ato ka ng'ato neno ka backyard ni pok yweyo maler. Koro kinyal wuoyo laru mar ng'ama chielo to beto kodi pok yweyo. Koro mae makelo ng'ikruok ni. Nikech onge ng'ama jachir marito ratiro e East Africa ka manyalo chung' mawachi ni gimitimo nok ni kare kendo wabiro kawo ni okang'. Kekita sano kene ka gine ne jatend doho machon Willy Mutunga laktar wacho ni mondo ket sanction e East Africa. Ng'ama biro keto sanction no? Onge ng'ama nyalo keto sanction no nikech East Africa piny madi wach ni ler. To nyalo bedo ni penjo ni sanction no tiende nang'o nikech wacho ni sanction no winjo bed ni kawo ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu, jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni. Gino otego moko miketo mondo kuom ranyisi nyalo bedo otego ma dhi kuom weche mag ohala kata yuto kata weche mag pesa kata yore mag wuoth kuom jotend pinjego kod weche mopogore opogore minyalo ket ni vikwazo nok inyal timo makata mae. But koro pinje mikwana dego be gin pinje man go ng'ala East Africa ka kiwacho Uganda, Tanzania, Kenya kiloro ni jotend pinjego ere piny machielo ma koro dhi dong' East Africa ka to ng'ano ma dhi loro nigi kech ng'ama loro nigi ni bende nigi weche mochido e pinye kumentie. So I think that's the challenge and therefore odwaro sanction moyo East Africa moloyo to koro Tanzania. And Tanzania asebedo Tanzania for quite some time. Ang'eyo ni police kata ma Tanzania are very brutal moingo police mora East Africa ka very brutal. Chon kane wadongo ni wuondo wan kidonjo Tanzania ndo police bro wacho tafadhali naomba nikushike. Mano gima onge kuro. Police ma Tanzania is very brutal and gik ma Boniface Mwangi gini wacho ka gin gik ma chodo chuny. Gin gik ma hinyo chuny kineno gik ma jowadu okale. Mana ni onge makosa magitimo ni golo gi hotel pok gichopo kata e court. To kata dine gichopi e court. Court en go ng'ala mare makende en gi environment ne ma weche ne timore. So there's nothing ma Boniface Mwangi gi jowadgi ne dhi time court mane nyalo hinyo Tanzania kata hinyo Tundu Lissu kata ng'ata e Tanzania kata sirikal ma Tanzania. Yes. Atwanyalo wacho ni gin chike mage mago mag piny Tanzania kata mago mag piny ngima makoro no rochi ne Boniface kaachiel kod Agatha e kinde makoro no makgi gi thuo nikech wanyalo wacho ni ne gibedo detained kendo osandgi kapod antiere kuomi odeny kaka okil. Gin chike mago ben mano mar piny no mar Tanzania kata mar piny no mar Kenya kata mano mar piny ngima makoro ne oroch kuomgi kaluwore kod statement mar odiochieng' manyoro. Nitiere conventions mang'eny kaachiel kod treaties ma pinje osesign mamoko monyuando nyaka Tanzania, Kenya kod piny mamoko osesign. Achiel kuom gima duong' ahinya ma kiyudo katiba marwa ma Kenya kata en gima iluongo ni inalienable right ma cannot be limited. En wach mar right and freedom against torture. So ka jogi nyobedo tortured, there are international conventions and treaties ma Tanzania bendo sechweko okay. Ni onge ng'ama inyalo sandi. At least mano en yo ng'ala ma pinje duto yiere ma ose attain gima waluongo law ni jus cogens. Tiende ni pinje duto se yiere ni ma gima ok nyal timore. Freedom against torture. Koro kanye mako jogi to gi torture gi ok en gima ni kare. There is an element mar gima iluongo ni the right and protection of human rights defenders. Boniface kaachiel gi nyawadgi ma Uganda gin human rights defenders. Gin joma kedo ratiro mar oganda. To joma kedo ratiro mar oganda gi riwruok mar pinje UN nyosechwoko ken nyaka ritgi gin bende. Kech gin magi cheko state. Ging'iyo ni piny owacho ok dhi ahinya ma keth ratiro mar jopiny.
piny ka koro gin be sando gi koro ng'ama kedo ni ji be sando then it means ni wacho pio ng'ala momok ni kare to kata piny Tanzania wuon be nigi teko ma ging'iyo go ni katiba margi protect ng'ata man kuro kichope wach mar right ibo ng'iyo kata katiba ma Kenya kochope right koro kwach ni every citizen be koro kwach ni every Kenyan iwacho ni every person nyiso ni kata ng'ano ne en ja Uganda kata en ja kumanadi to se yudre e Kenya ka katiba wacho ni every person ng'ata man kama en dhano kata Amerika ratiro ma ja Kenya nego ni mobende en go o enjoy ratiro no except ratiro ma koro weni ja citizen kaka every citizen can vote mane ma koro is limited to ratiro ma moko kaka ma freedom from torture inhuman and degrading treatment mako gin gik ma ng'ata enjoy koko de citizenship to nyalo chana ngoma timore pino ma Tanzania nikech kata ka lore kod statement mar Boniface Odichieng manyoro wacho ni kinde ma kata koro ne imako gi no wacho ni odwaro okil mare tadiera mano Tanganyika Law Society ne ochuolo negi okil kata kamano ne chopo kuma koro obila bugo nyako okil manyaka okinde bende koro wuok kanyo wanyalo wacho ni bende okinde nitiere kod duole pinyno kaka nitiere gode pacho kae kapok wadhi yweyo mokwongo aparo ni Tanzania both Tanganyika and Zanzibar and especially Tanganyika aparo ni tie ni pod gi ne okang moro mane wa chien especially gineno ka Tundu Lissu move ne kabisa en wach mar katiba mondo gi change katiba manyachon pod gin gi katiba mane msumbo miyogi wanokene kanyo wasego okang mowuok e katiba machon moyudo katiba moro mathoth ne thoro chiwo thuolo ni japiny nyalo wuoyo kaka dwaro nyalo timo ng'anyo gik makamago kata doko nwa be pinywa ka pod nitie rocho ratiro sama ji timo ng'anyo kata sama ji chiwo pachgi but Tanganyika koro pod ni chiene mano kabisa ni nyalo yudo ni kata ratiro mar ng'ato like ratiro mar okil nigi ratiro mar neno ng'ate momaki kata yalo ni ng'ate maonge gima buoge bino okil nigi ratiro mar wuoyo gi ng'ate modhi yalo ne ma police kata court okong'e ni giwachango confidentiality kendo samo dhi kata police station no dhi neno ng'ate kata obed Kenya ka to onge police monego bed machiegni okil onego bed ni gi muya moro makare mowuoyo go gi ng'ate maonge ng'ama owinjo gima giwacho so kapo ni igeng'o okil no kilo kanyal chopo kuma client ne then inyalo neno kaka pod gin ni okang man chien kabisa mar rito ratiro mar ji nikech mano gi threaten nyaka the issue mar fair hearing and fair trial nikech ka okilo kanyal bedo go kaka idhi bedo tried e yo ma fairly so I think ni mano kaka okilan bende okanyal yiera gi mano ni mano gi ketho ratiro mar joma odonji ni gi main Boniface joma nyo maki ma Boniface Mwangi gini ka chiel go kinde magine magimiyo license mondo practice in Tanzania kendo koro ka gichako giloro nigi police threaten gi then it means they are not in a free society and I call out CCM negi wacho nigi biro rule for 1,000 years and CCM I think is a monolithic party East Africa ka not even East Africa aparo ni kore Africa ka koweyo ANC en ye chama makoro se rule gaminga koro gise rule aminga ma wigi ogalre makoro gibet kuom ji giparo ni gin ye Tanzania and chieng moro koko timre gando chieng moro CCM no pudhe loch e ka ja Tanzania no bed gi thuolo makare gi lok katiba kendo gibro bedo gi yueyo magisegombo gaminga yueyo mokrumi neno ka jokopere wajaja aya dana ko yeyo madunde nyakar moge jang metolo ote magi koka le yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar ote machuo karia de ka uchiel nono abo bedo ka somo ote magi bang yueyo mwaka ogi sani kikidhi mabor Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ang'o mosetimore ne joma ne ochwe Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge
jonjo kod buot nochakane Bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation occurs through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to kok ginen machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar wechendo mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gi sani watwak tudore kod ratich jokedne ratiro antiere kae kod Salim Odeny okil kendo jakedne ratiro mag oganda kachiel kod Frederick Ojiro mano apisa e kedone ratiro mag oganda Vocal Africa. Bed thuolo mar cholonwa ote magi duto abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. An bende inyalo tudri kod achiel kachiel kokalo yore ga duto te mag tudruok mano moriwo Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwadhi mbele kod twak marwa Ojiro kaduoki twak okinyi makawuono kaluore kod gigo mane otimore ne Agatha kachiel kod Boniface Mwangi. Bende nitiere kaka inyalo chok ranyisi kata evidence moromo makuri inyalo pedhi mar mondo mi oter godo kata odonjne godo sirikal mano mar pinyno mar Tanzania. Kalo nyaka sani koro wach ni nitiere kata East Africa Court of Justice makuri inyalo chwale bura makamae mar neno ni jokedne ratiro ariyogo mano sande pinyno mar Tanzania oyudo ratiro mar geyo makare. Yes, donge ing'eyo ni mondo isaste na trial proceeding nyaka bedie evidence kata manag witnesses manyalo wacho maging'eyo ama maling'ling ikosa ma miwakni. To adier makne ni Boniface kano duogo Kenya kakae to nene odhiyo e hospital bino chiedhe kendo nitie notim proper documentation, medical documentation igigo manene otimrene. So again that medical report medical evidence en gino manyalo konyo imanyo ni Boniface Mwangi kod Agatha ratiro mamare. To mar ariyo bende en ni gise nyaka golo nyinge jogo ma ne gishuku ni ema ne gin behind irocho ratechgi. Koro already kata mana gin giwegi based on the medical reports to kod testimony ama confessions ma make gi nyiso ni mano is a good basis ma inyalo tigo mondo kedne ratiro mar Boniface Mwangi to kod Agatha. Koro ng'ato kikuondwa ni Boniface Mwangi kod Agatha ok nyal yudo ratiche. Nitie some minimum opportunity and evidence minyalo tigo mondo
Agatha kod Boniface Mwangi oyudra tiche. Yes. Penjo makamano bende adwa nachual ni in kaka okil Salima. Bende nitiere kaka inyalo donjne sirikal mar pinyno mano mar Tanzania e yo makare kaluwore koda gi maundu mane gitimone pinyno mane gitimone ja Kenya kaachiel kod ja pinyno mar Uganda. Ya nitiere okange modhuro ma joked ratiro Boniface kaachiel gi nyawadgi Agatha nyalo kawo mondo mi giyud ratiro margi. Achiel ma anto gi kora aneno ni ok bi nyago lemo malach ahinya but maginyalo chakogo en manyo ratichgi within the judicial system of Tanzania itself. Judicial review process in Tanzania mondo kata petition mondo mi gidonji ni sirikal ma Tanzania, especially bad migao mar obila kuom rocho ratichgi. And mano nyalo miyo gi justice within the judicial system ma Tanzania itself. Kamano ok onyalre nikech gifwenyo ni samoro ratiro ok bi yudore nikech piny owacho ni owachono kendo piny owacho ma samoro nyochiwo chik mondo miyo sandgi kata mondo timnigi mano, then ginyalo choro ywak gi kata ng'ur margi e doho mar East Africa mar ratiro, the East African Court of Justice. And should they realize kachino kakoro ywak ni East Africa ka bende chal mnaga gima ker gi winjore and koro ngato ka ngato dwaro mondo dog ni nyawadi na be chienga kochopo ibiro dokna ma ina kwadhe ni abe kwadhana biro chopo, then ginyalo tero ng'urgi court mar Africa ngima, which is African Court of Human and People's Rights, mondo migi ng'ur kuro against koro ke court no koro kagidhi koro gidhi ng'ur against police ma Tanzania but against the state ma Tanzania. Ni piny owacho ma Tanzania uchiwo muya kata environment mondo miratiro margi orochi, taito piny owacho ma Tanzania nogono otamore ka okang ni jogo menyoro choratichgi. They have all the way nyaka ICC kech moko kumik magiwacho gi na ratiro ma fall within ketho mag ICC. To ka ng'adi matin wang'eyo ni Boniface Mwangi kaachiel kod Agatha wacho ni gibiro bedo ka gichwalo ng'ur margi mane East African Court of Justice. To wang'eyo ni East Africa Court of Justice yudore boma ma Dar es Salaam mane pinyno ma Tanzania. Boma Arusha e pinyno mano mar Tanzania. Bende nitiere kaka weche makamagi bedo ni do makamano nitiere boma ma Arusha Tanzania kumano timnegi maundu makamano nyalo rocho kit kaka inyalo bura makamano. Okapar kamano nyalo rocho ahinya, and aparo ni mano be Tanzania nyonego ng'e gichako buogowa kech Tanzania ema e piny makoro headquarter mar East Africa. Gige waduto mag East Africa ni kuro. Tribunal manyiche yalo weche mar Rwanda ni Arusha, Parliament maro ma East Africa ni Arusha, Court maro mar Justice ni Arusha. So gige waduto ni kuro momako East Africa te. So everybody kata madwaro justice kata ni Tundu Lissu kata ng'ama nadi chuna ni nyako donje piny Tanzania. To kakoro Tanzania kanye mosebedo piny ma coach ma ng'ato ok nyal donje, then wanyalo chako kata consider wach mar golo headquarter wa kuro kata golo gige wa ma nyalo yalgo kuro kata kwende mag buche wa man kuro machalo kaka court machalo kaka parliament mondo spread elsewhere. But ka duoki moriere en mano tok biro cho ratiro nikech judges mabedo kuro are not necessarily jo Tanzania. Jo Tanzania ni judges gi kuro to pinye mag East Africa mamoko be ni judges gi kuro. Wang'eyo ni nyawan gi jaja Nyachae manyo kuro kanye biro laro wach mar IBC, but por wan gi judges wa kuro ma represent interest wa kaka Kenya. So kapar kamano to nyalo miyo ratiro rochi e kodno mana nikech en kuro. Gima nyalo timre samoro ni jo Tanzania nyalo mobilize themselves sama nadi ma case no dhi nyime mondo mi ginyis kwedo kata ginyis sir magi nyalo siro go sirikal kata kwedo wach mar gik manyo timre gi monj manyo tim ni jo kedo ratiro. Ojiro be paro ni Agatha kaachiel kod Boniface Mwangi kaluwore ni koro gisewuok oko ka koro gin bende ne giwacho no ginyal ling ok ginyal bedo silence kata bedo ni maricho no timnegi. Kata kamano ni winjo ka giwacho ni ne omigi onyo kali ni kik gidog e pinyno mar Tanzania kinde makoro ginyalo bedo ni koro gin in pursuit of justice makoro gintiere ni makoro kata katiyo kod ranyisi ni gidwaro dhi e East African Court of Justice mayudore Tanzania kono ginyalo dhi kigin kose nyaka koro gibi giyier mana jogo machunge loe gi kaluwore kod buok manose buogi godo ni ka ginyono Tanzania kendo tibro bed ka ikawo ngimagi koro ok mana sand mano sand gigo kende. Aparo nitie weche ariyo mipenjo no. One en nyiso ni nitie trend ma jotelo ama the East African countries leadership osekawo mondo gi silence go jogo ma penjo matek. To kiwinjo ka security agencies ma Tanzania go ongoso gin kuwacho gima notimore ni to wabro nyiso jopiny ama piny mangima gima nwatimonu. It's the same thing ma police ma Kenya kae nyiso jogo magi abduct. Nikiwacho kama nwaterie kod gik manwatimoni to we will come for you ama wabro expose maundu manwatimoni. Koro mae nyiso ni indeed reful mama wacho chande ni secret agreements between states in gima real. But having said that, enene jogo makedon ratiro mar Uganda ama jogo madwara dier okonego beni uso gi luoro to gikawo luoro no.
emino ka Boniface Mwangi giri kata ko pod no siem wangi nki wach gi man watimonu gi ka watu makende mondo gi overcome luoro no to mondo gi chungi adier mano wach ma very important mondo wangi to mara dek enine sama idwaro ratichi to nitie institution of justice ma oketi kendo oyangi ni nyalo konyi yudo ratichi regardless then Tanzania nitie mechanisms mopogre minyalo tigo mondo pod Boniface Mwangi chop kacha mondo gi ratichi ginyalo timo application mondo gi visa kaka nyalo de kaka kanyo ginyalo tiyo mawakili mekgi to kopo ni Tanzanian authority pod influence nyaka the judicial process matumre Arusha gima wang'eyo ni the issue mar Boniface Mwangi kod Agatha it cannot be left to be only on a legal process. It's a political issue. The Boniface Mwangi, the Agatha issue is a political issue and must also be dealt with politically. Yes. Koro, emomi Boniface Mwangi nochoni, Gibro engage with various mechanisms. Mondo gimani go ratichigi. And one of them riwinjo karaka kusipna Salim ko wacho ni Willy Mutunga no wacho ni Jotend East Africa ge beno deal kod gi politically semo kori kumo gi to engagements ama the safar mano ngiso ni koro okwado na deal kod issue ni within the legal frames but other mechanisms mabe wanyalo tiyogo mondo wachni oyudratiche moro bende enni what you want to East Africa kendo yenwa wuotho within East Africa to nitie mechanisms kod protocols mondo benwa luwo to ka adier Boniface Mwangi no luwo chike mani dwaro mondo gichop Tanzania to then Tanzania authorities timo gi kamano wabende Kenya wanyalo penjere to kan ang momiyo wanya yieni Tanzania High Commissioner mondo podo bed Kenya kakai. There's some of the fundamental questions mondo ben jo Kenya penjore no what's ginegedi in good faith give it more legitimate thing lakini gikmano timnigi gin gigo moko de oratechigi ongo ben koro jo Kenya bende koro wachako penjre koro penjogi ni ang momiyo nyaka want to koro wawe Tanzanian nini officials mondo pod operate Kenya kae Salim bende chako owacho penjo moro ni ka Tanzania ma host some of the very important institutions makonyo kendo tayo which megaratiro mar oganda East Africa mangima to Tanzania koro behave kamae ongo ben koro den koro wachako penjogi ni do we still need to have the East Africa Court of Justice still based in Tanzania and do we still need to have katamana nini parliament mar East Africa monopodo be Tanzania. These are issues makoro now goes just beyond the legal questions but also now political question. Emomi wawacho ni mbinu yoyote ma onigotigo mondo Boniface Mwangi oyudratichigi it is important. No what apart from Boniface Mwangi nitie other cases mabendo so exist emi wanwa wacho ni nyaka bende koro wa think revolutionarily about this issue. Thomas Sankara wacho ni a little element of madness is important for certain things to be done with clarity in future. Aparo ni wachini onigo benilo ya kisheria to any other mechanism ama mbinu mondo benitio go mondo wabed kod clarity kendo luoro bedi within East African countries onigo beni ikao kangego. Odenj karwaki etwa ke winjo kanyo kaka Ojiro wacho ni nyalo bedo ni nitiere siasa moro ma odonjore gi nin koro kakori bende paro ni nitiere siasa moro ma nyalo bedo ni nodonjo e wachni mar Boniface kachiel kod Agatha. Tadira ka wang'iyo sirikal mano mar pinyno mar Kenya kachiel kod mano mar Uganda nuwinjo bed ni timango mar mondo miyo rit ratiro mar jogegi kata jopinygi makoro nokale san makamae pinyno mar Tanzania nikech gima kamae nochakore chieng' tarik 18 chieng' tarik 22 emano juange jogi e tong' mag pinjegi. Okay, ka koro gimonego wachago en achiel Tanzania nigi yiero higani and en yiero ma Tundu Lissu kaka jatenda kweth makwedo piny owacho oseyango no biro betie e chung' mar yiero no but gi demand ni kapok gidhi e yiero no nyaka reforms moko bedie mondo mi yiero no bed ma free and fair, yiero no bed makare. Tiende ni gin kama ne wantie 97 kama ne wawacho no reforms no election in 1997 koro ka gichopo kanyo koro nikech mano
CCM neno ni kapo ni reforms otim tibro golgi oko mara piny owacho and ibro yier chama machielo. So mae kelo element mara siasa ne iye. Gima da kwed kendo motegna ahinya en ni ok inyal kawo welo mobire pinyi mapok otimo ketho tichako sandogi, because criminal offense cannot be anticipated. Ok inyal punish criminal offense in anticipation. Ni wachich kodi ni dhi ketho chik makama omiyo koro omake chuth mondo wasandi. Nyaka rit ma ng'ato tim ketho, kata kaponi gombo ne mar timo ketho onyisore ayanga inyalo make. But ka gombo no konyisore kata ok onyiso dalili moro no dwa timo ketho, to ketho be pok otimo gimi make ne onge. And therefore Tanzania nigi yore mang'eny mane ginyalo tiyogo. Kana sani magiwacho ni ka jogo chako nyono pinyno, to koro gibro kawo negi kendo kang' moro machielo. That's not the right route. Nikech jogi ok odonje piny kaka illegal immigrants. Ok gidonje piny ne yo mokwedo chik. Ne gidonjo through the passage makare ma chik opuodho. Ma passport gi obedo stamped. Magin welo ma Tanzania ong'eyo. Kenya release gi, Uganda release ng'ato, aito Tanzania receive gi. Nitie procedure kaponi wendo mabire pinyu ok odwar. Ndigi milongo ni prohibited immigrant. Koro uluwo that procedure to declare a prohibited immigrant. Tieni ok onyal donjo Tanzania kanyo. Ka Boniface ok nyal donjo Tanzania, then onge gimi threaten en wabro kawo ni okang'. Kineno ka nitie ratichi moro moseketho, kata nitie chik ma Tanzania moseketho, then follow the law mondo declare a prohibited immigrant. Mano kende kuchiwo passport ne anywhere. To Tanzania already said declare a prohibited immigrant. Kata dwa donjo gi mtoka, kata dwa donjo gi ndege at the airport, ibro geng'e in Tanzania ok oyie ni mondo idonj kuro. But mondo mi gikaw jogi mondo giroch ratichgi, ano kapar ken gima ni kare. Ai mondo mi president ma Tanzania wacho ni nwaneno mtiririko moro ni jomoko ae pinje moko mondo biturwa ka. Achako ni kang'isi ni Tanzania nodonje pinje mamoko moingo piny moro amora. Tanzania okonyo pinje mamoko. Kata Mandela at one point kadwa travel, had to travel using Tanzanian passport mondo travel oko mar Africa. Ma Tanzania manyerere mo organize ne mondo Nelson Mandela yud passport. So gini ochalo gi gima ne timore America kinde mag kwedo ginene rangi mar jorotenge. Ka Martin Luther King Jr. on the southern side of America. Depending what are you doing in Birmingham? To watch an injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Kurukaniti injustice in Tanzania is a threat to justice in Kenya, is a threat to justice all over Africa. So kwanya ling kaka newa ling 94 kagik moko timre Rwanda minegoji aito bangi ti chungi chayawa ni pinje mamoko dak nu gole duondu sama ne ketho ratiro mar ji Rwanda. We cannot keep quiet karatiro mar ji katundu Lissu iloro ne for so long ma oko charge gi offense e court ni poditere kon nyimi joka jajo wacho nyoro ni a justice delayed is justice denied. Koko dwa charge ngane will set him free. Kejo kunya detain for 2 months to poku charge poku ngisa ni ketho mane mengo mundu kele mbele na officially mondo hearing ochake. So kwanyal keep quiet kama gotimore. Kanya getimo manani Boniface Mwangi poto kwa biling kech mago gino wetewa. And gimupogo boundaries gi magi colonial. To ang'o ma sirikal mar Kenya kaachiel kod Uganda winjo be ne timo gi sani mar ahinya nyaka lure ni sani koro noseroch ratiro mano mar Boniface kaachiel kod Agatha. Of course chal gi gik ma Willy Mutunga wacho ni one kaponi japinyi owuok modhi e piny machielo ok otimo ketho kuro ratiche orochi chalo gi nyako moro manyine no nywa manyo manye ni e pinje maoko manyo ng'adne buch nekni. It now takes the country itself. Koro ken familia mar Boniface Mwangi kata one, the state should actually demand accountability and explanation on gik manotim ni their citizen. The Ugandan state, the Kenyan state onego demand accountability from Tanzania. Ni citizen wa who is a law abiding citizen ne ni e pinyu ang'o motimre ang'o o allege no timne gik makamagi ang'o motimre to kang' mane musekao kata twa mane mukao mondo make sure ni justice oyudre citizens wa. So Kenya and Uganda as a state unego kao kangno against Tanzania, demanding information, demanding explanation, and demanding accountability on their citizens. Manyoti minegi rochra tichgi aluora margine eloka machielo mara border. Yes. Nti gimidwa medo jiro. No, angi ma anyalo wacho enini jotelo ma josiasa meg East Africa oseng'iso ranyisi ni giriwore mondo giroch ratiro meg Uganda modak e pinjegi. To mano nyiso mana kata kaka statements magi wacho kod kaka gi behave kendo gi respond gik magi feel is a threat to their survival. Emomiyo ana wacho ni the East African people one wa onge kod to between us or among us. We are one people, we are one community. And jukumu mar the East African community members, jokanyo, ordinary people, professionals and everyone mondo wariwre wabed one thing the way me wacho mondo wariwre weche meg ohala
wariure bende weche mege kedo ratiro mar oganda kendo wariure bende weche mege chung kod adier emiyo wawacho ni to mar ariyo en Kenya is a shining light and hope for the entire East Africa. Kenya pod nyaka dhi mana mbele, the young people, the human rights defenders, the activists, professionals nyaka pod wadhi mana mbele mondo wa influence weche mege ratiro mar oganda kod adier in all the East African countries. To kata kopo ni wabedo targeted against by these regimes moko believe ratiro mar oganda kikwa oluru kikwa luoru because bado mapambano Atomene nitiere kaka jogo makedo ne ratiro mag oganda inya to mago mawuok e gwenge mag East Africa kotudore kod maundu makamae makoro notimore ne joked ne ratiro mag oganda iwacho ni wach kedo ne ratiro mag oganda onge boundary mora mora ojiro odeny bende paro nitiere kaka jogo makedo ne ratiro mag oganda nyalo riwore kata nyalo nywako lwedo e chung kamoro achiel kod Agatha kachiel kod Boniface. Yes, I've said that and waseneno ka Kenya ka mano setimore jokedo ratiro mar oganda ma Kenya ka osewuok gisedhi nyaka e ginene office mar mbetre ma Tanzania in Nairobi ka mondo migi chor duondgi e wach mar kwedo gigo duto motim ne jokedo ratiro mar oganda ma Boniface Mwangi kachiel Agatha. We wish to see the same in Rwanda, Burundi, Congo, Uganda mondo migi riwre mondo Tanzania itself kata Tanzania nogono mondo giriwre mondo giwuog e duol achiel e kedo ratiro. Asenyisi an pod anuoyo ni jamak ni jitoch kidwaro wach mar lokruok kod kedo noganda ne Tanzania. Unfortunately jamak toch no koro lokre muofu en owuon. Koro be kendo nyaka mak ne toch mamak bade. To koro kendo gore gi joma mako bade gi joma mako ne toch mondo mi oyudi yo moluwo. So Tanzania no play a very big role in terms of democratization of Africa, in terms of liberation. Those struggles kata pinje mano choose mondo their armed struggle. Tanzania still supported them with resources, moral support. Ka koro gibe sani koro ginyuore magi lokre muofu ni gin giwegi. Then aparo ni riwruok mag joma kedo ratiro mar oganda should come together mondo mi owach ni koro wabiro kanyakla wakwedi okang' mamalo gi Tanganyika timo giket pressure e pinjegi mondo sanction mi wacho go ket ne Tanzania. Maybe kanyalo medo kanyo bende en ni jogo makedo ratiro mar oganda osenyiso ranyisi mar tiyo karachiel. Kami example election manokalo chande kanene Museveni otamo Bobi Wine timo campaign kendo yudhene ni mako ka ihinyo itumo nadi wan wakao ranyisi mokuongo bunu wadhi bwa occupy embassy, the Uganda High Commissioner embassy, High Commission in Kenya, and within a few days jogo mano makte Uganda no golo. Mara reyo bende human rights defenders kod professionals ma Kenya kakai osebet ka tudre kod jogo makedo ratiro mar oganda to give them solidarity, support weche mopogre nja kanyo ni neno ka Mariam Sarungi ne idwa bedo abducted bathe kakai gima notimre ni jo Kenya wegi mag human rights defenders no goyo koko iyo mamalo kabisa bi Mariam Sarungi no yauni bo owe thuolo to mogik kaka waloso sanini human rights defenders kod organizations makedo ratiro mar oganda osebet ka train activists kod human rights defenders mok Uganda kendo train gi Kenya kakai kata mok Tanzania be train Kenya kakai to wa share knowledge, good practices, to analyze scenarios mondo wa fight as a unit to bekta kapo kwa di mabor nchi neno kancho Mark Boniface Mwangi giri Tanzania to lawyers ma Kenya kai LSK through Faith Odhiambo ne coordinate kod advocates man Tanzania mondo gi communicate to gingen ang matimore to what kind of support midwaro mondo okonjogo manti situation kata mna Uganda kancho Mark Besige kakai lawyers mege Besige giri no biro mna Kenya kakai bobet kod lawyers ma Kenya kod civil society boketo pressure yaka koro Besige koro teriango idoho koro coordination is the key to duare mondo time zaidi weche mege training is still lack pod ne piny to wangeyo ni kwa makore motegno kendo kwan kod geno to wabro liberate East Africa mzima. To nyaka sani koro international community nitiere kod ting mane e wach mar chocho ratiro mano maga joked ne ratich oganda mane waneno. To bende nyaka sani wanyalo wacho ni international community osechwalo duond gi moromo e wach makamae Ojero. International community ni kod teko mar konyo ikedo ratiro mar oganda kendo mar sundo piny owacho mondo otum justice ni jogo mohinyi to international community bende ni kod oteko mondo support human rights defenders iweche mopogre. For example,
ka human rights defenders ni situations to international community nyalo gombaka kod piny owacho ama nyalo surutisha piny owacho mondo otum justice ni jogo. International community bende nyalo chiwo support, financial support, technical support i weche mek dondatero mar oganda. To mogik bende ene ka dhano mak dondatero mar oganda ngima gene kamarach. International community bende nyalo konyo weche meg asylum. International community makimu winjo bende donjore wach ni motegno mondo wane anene jogi oyudo ratich yeyo makare oje. International community ko chakre kod international justice institutions like organizations ICJ, IJM, international human rights organizations, monitoring organizations like Human Rights Watch, Amnesty International, UN organizations, kaka UN Human Rights, manyalo bendo independent reports of the status of human rights, periodic reporting mitemo kaka penyo yote kedo ratero mar oganda kedo selo record weche moko mege ratero mar oganda mage are opportunities manyalo expose the government of the day kaka gise respond to human rights. To mogik bend international communities mabe ginyalo timo maduong kabisa enini ginyalo support organizations individuals mose ka okang mambele kedo ratero mar oganda mondo ginen gi make the right support mechanism ama safety and security mechanism makopo ninge maginti hali hatari to inyalo chung kodgi. To so far wanyalo wacho ni gise respond kose pod gilenga lengo. To ka gi respond adequately, but angeyo there have been conversations between katamana embassies heads ama the UN leaders to communicate with Kenya. Babenda angeyo ni katamana kabla Boniface Mwangi newegi there was pressure and conversation between the international community kod the relevant governments mondo wach mar Boniface Mwangi ni oluwe in the lenses of justice. So we believe ni gisete more, but they should do more. Channel community should do more. Mondo ratich oganda, mondo miluor, to mondo jogo ma are found culpable irocho ratiro mar oganda mondo kawe ni gatua mar ketho. Yes. Haya dono wakao yoyo marareo etwak maro echeno mar mbakoro mnyakora mogia jongwa modho pi matin ka waduogo etielo mogie kabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchualo kik idhi mabor. Jatelo emele ugochona to kendo enomor ni nyathine timarus gi parinit gimora mora timre kaka en nodwaro. Rajiv ni kanye? Rajiv ni kanye? Rakesh ng'eyo Rajiv emantie atar. Kapo ni entie atar sani gi Rajiv mano nyiso ni koro kanyal dhi altar ok giboya monda donji anabro timo ang'o? Anaparo ni Rakesh nitie kae machiegni. An naromo gi chuk dar mare miluongo ni Shira to nowacho ni Rakesh dwa timo gimoro marach omiyo koro wan nyaka wabed ane motang' kae. Koro in kik item dhi kamoro amora winjo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet kai kinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto.
Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni duond ya Wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Machiegni kendo nyakwara Mugia Juang e tielo mogik e twak maro e chenro mar mbako Roma singoni na bobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi makawuono. Ote makamago abobedo kasomo gi achiel kachiel mondo winja ne pachi kamora mora ma itudri kodwa. Engineer Lazaro Kanyambok ngisa kaini Joyce Oduor silence mar regional boundaries mano bodies AUC over atrocities subjected to human activists in Tanzania is a clear picture ni AUC pod en mana toothless bulldog. Odhimele kwacho ni dhano okber kabedo subjected to such kind of cruel treatment mane jogo yudo in this era. Otherwise, jowa bende nyaka ng'e their boundaries. Onge president manyalo bedo comfortable koda ng'ato kaka Martha Karua mosebedo kata presidential candidate kod Maraga ma former chief justice e pinye ni gibiro timo activism nigi show solidarity kod opposition. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada Eastero kamana inya Vitalis Ochieng wot game Karariu benengisa kai ni Ramogi TV lera kendo aluo twaka wacho ni rito ratich jokedne oganda en gima bera but telo moko osebedo kanyanyasagi ma ok bera kendo gima dwaro ema gima duoko wa emudho ka gik moko timore. Ka gik moko timore maricho kuomgi okang' malong'o mikao bende onge. Koro gini kaber onego non matuta mang'ini shida ni kune. Odhi mbele kocho ni ok ber ka waneno gik moko aina gi timore ei Afrika. To gi Kenya wani lit sana. Isandogi ma ok ber. Ote machielo awacho kanyo ni ok ber ka waneno gik moko aina gi timore ei Afrika to Kenya wani lit sana isandogi ma ok ber. Ote machielo kwa nyalo mana dhi ote machielo. Mano mar Vitalis Woodgame Karariu asetieko mano inyalo mana ketna ote machielo mamake Precious wacho kanyo ni jokedne ratich oganda kedo nwande kendo mano gima ber kabisa lakini sirikal masani ni dwa timre kodgi ma ok ber kata matin. Odhi mbele kocho ni kendo sani yudo ni ilal kodgi mara inego gi kanyo to sirikal onego lokore. Mano mamage Precious Thomas bende ngisa kae ni oyawre Joyce mai Thomas Gori antie Kisumu en adier ni jotendwa mag East Africa winjore mar ketho ratiro mar jopiny to wan kaka jopiny onego koro kik wayie
duokwa kuma wasewuokie. Aya, tom odhi mbele to wacho ni to en adiera ni sirikal nigi lwedo e ndicho mar jowa mane otimore Tanzania kaluwore gi kaka gisebedo kaka giloso to maslahi Musalia Mudavadi nyaka kwa jopiny ng'uono gi tama mane otiyo godo. Boniface Mwangi, loving comrade, yeah you are, far away from home. Aya, magomo kukum ote manyakwa Ramogi Ajwang chwalono wako kale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Winjo kanyo ka koro nitiere ote moro odeny ka koro nitiere janeno wa moro kanyo makoro seyo riwruok mag pinje mag Afrika AUC ni nyaka sani koro kaluwore kod gigo matimore pok wawinjo gimoro amora kowuok korka AUC. Aparo no gine ne otimo wach majolo waja ni chayo gweno di chayo gwang. Ni jotend riwruoge mag pinje mag Afrika ma ugwe okosetimo kare taito wacha ni jokedo ratiro mag oganda bendo nego ng'e boundaries magwa. Aparo no ng'eyo boundaries emana nwa wacho ni ratiro koroch Tanzania to mano buogo ratiro ma Kenya ka buogo ratiro ma Uganda buogo ratiro ma Rwanda. And benda chaka wacho be ni pinje wagi wana oganda chiel boundaries gi mzungu ema nogoro nikech kiyudo jaluo ma Kenya koko pogore gi jaluo ma Tanzania. Nwaneno kinde mane jaduong' Timamo nindo to waneno kama bende Mose nindo Lowassa kobiro to wacho ni gin wede gin Masai achiel ma Tanzania gi ma Kenya gi gin anyuola achiel and ging'ere. So boundary mag mzungu gi kik mi waling kanya wadwa moro sandore kucho. And I don't really think ni ka ji odhi Tanzania kedo ratiro mar Tundu Lissu to gidhi kedo no opposition. Gidhi kedo ratiro mar Tundu Lissu kaka human en dhano mokwongo kapok obedo jo opposition. So Kenya wacho na ni ng'ama odhi kedo ratiche ka ratiche sirikal rocho ni mano ng'ama siro opposition mondo gol sirikal. No, en ng'ama kedo ni Tundu Lissu kaka dhano maratiche rocho monego yud ratiche. So ayiera gi jawinjo na paro ni Engineer Lazaro ni en adiera ni mondo mi riwruoge mag pinjegi ker mag pinjegi wuog oko tung mosuo mondo mi gikwedi e okang' mamalo gi manyotim ni pinje ni jopinje mag-gi e piny Tanzania. Wang'enwa bende wasebedo gi ketha inago. Wanyalo paro gik manotimre ni Kizza Besigye ka achiel gi joma moko nyako ma Tanzania cha kano biro ka to wane mwathoro chiwo thuolo mondo me pinjegi olugi ka mondo abdat yoter gi pinje magi kucha mondo donjnegi. Koro ma samoro nyalo kelo luoro mondo mi kik wawuon kech wabibo siemo wang'wa ndo un kanye Kizza Besigye ni kanyo nyuwe nadi ten ng'ama ni e pinyu e yo makare ma passport nobedo stamped ni e pinyu ere kaka nyomake ka okung'eyo. Koro bato kene kawando mano kende mwatimo ni wang'ikore momak japiny gi magidhigo. But wato maili koro jopinje wa isando actively to onge makosa magitimo onge ketho magi face back e Kenya ka ok ni jo Kenya modhi omo gi Tanzania kata ja Uganda odhi omo Agatha Tanzania en ja Tanzania ne masando gi for no offense committed nikech gin gi thuolo kaka Tanzania ni ka bon face ke Tanzania kata sani Joyce midhi kuro mitimo ketho igo ng'ato kata ikwelo ibro donji ni kalore gi chike ma Tanzania ok bi sandi ok bi dewo ni ja Kenya ibro donji ni e court ka Kenya donji ni ja Tanzania. So there was nothing man stop serikal ma Tanzania donjo ni jogi kaponi jogi timo ketho mora mora to dhi golo gi hotel ai titimo ne time mama chiengla ai nago tirocho ratichgi okapar ken gima pinje wagi onego be no ling moko wuoye kendo kata ka giwuoye to nego giwuoye mana motegno choth ka gikwedo kata doko nwa be wan gi lwenje omoke Kenya ka to nego be ni mai to gigolo duondgi anda chaka nwa ni riwruoge mag joma kedo ni ratiro mar oganda bonego wuog oko mondo giriwra riwa motegno mondo giwuo mondo Tanzania oneka liet moro donjo ne muwuok e tunge mopogore opogore mondo ging'e ni gima gitimo ok ni kare. Ojiro karwa kitwa kangi bende chiu pachiko tudore kod ote ma jonno magwa oro kata kamano winjo ka Engineer Lazaro wacho ni joked ne ratiro mag oganda winjo be ni ng'eyo boundaries mage to jomoko bende osebedo ka liekore ka wacho ni wachne mano mar kedo ne ratiro mar oganda en ohala moro ma iloko en adiera en ohala kose mago gin mana weche ma liekore ni kalore ni en ohala mane momiyo Boniface Mwangi koro no wacho ni wuoge pacho kae odhi e pinyno mar Tanzania mondo one kaka ginyalo chung machiegni kod Tundu Lissu. Jogo ma wacho kamano onge beni ube wapenjo gi penjo ni en kaka dhano not even as a ng'ano makendo ratiro mar oganda en kaka dhano kotimne mahundi yoyote do morgo assume ni in
omaki okteri court wakili okudwano neni familia ni kikine dimorgo koro kagino okmori then ngiso Tundu Lissu begino okmore to jogo moratiro mar oganda begino okmor to mar ariyo en ni human beings are born with reason and conscience to wan kaka jo Kenya wan gi chike matayowa to piny mangima bende loso chike matayo kaka gik moko itimo ka ng'ato ni kod ywak i weche ma gik ma jogo ma kedo ratiro mar oganda timo donga paro ni nitie opportunities monyalo chope ywak nego but adier makende niya wan waonge kod ywak gi jo Tanzania kendo wan waonge kod toyo yote gi piny yote gi jogo mani pinyno wan kod to ama ywak gi telo mani pinjego moko deo rito ratiro mar oganda to nyaka be ing'e nitie jogo ma bende pok lonyo donjo nigi mondo gitambua weche mag ratiro mar oganda to nitie bende jogo ma gin jolwedo mege jo mahundu koro ng'ama loso no nyalo bet ni pok obet gi lony i weche mwaloso meg ratiro mar oganda kendo wat ne moro bende pok ohinyore i lwet sirkal ama en agent mege jo mahundu koro an mane kaka nyalo neno ng'ano but adier makende en mana kaka jago moro imu mani luongo ni Sol kanoneno ler to gigo mane nokwedo emakro nochako kedoni tej bende jago moro bende mani ni luongo ni Zakayo gigo manotimo maricho kane oneno ler to neno lokore chako timo gik mabeyo jok maloso go wan gi geno ni chieng' moro nigine ler i weche mar kedo ratiro mar oganda nwach ratiro mar oganda kokedni eka ng'ato dak kod chia chieng' ma nigine lerno ang'en gin mani gibedo gawo mambele mar kedo ratiro mar oganda e piny mangima yes amenda ne somo moko kuom ote manyakora moge jompo ne medo chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono ote makamago asomo gi achiel kachiel mondo wamed winjo pachi kamoro amora ma intiere Ruth Nyathi Ochieng' isaka ni Joyce Musnawelo gima notimore ne jokedne ratiro mar oganda ne lit kendo en gima ok owinjore timre ne dhano moramora and especially Boniface. Video mare osedhi viral adwa imagine ne nyithinde neno video no kaka no sand wuongi donge gino nyalo kelo koyo ne nyithinde parni koro gipenjore ni odhi mbele ni kababagi eminyalo timne kamano to koro ginto yacho ni self-esteem margi has been shaken ginyalo luora kata dhi school gimarach nyaka wakwed kaka jopinya to iseyo gwang'a to gweno bende iseyo piny ka piny nigi chikege owinjo jokedne ratich oganda ng'e jo Tanzania odhuro pacho kae Migori town chalo thurgi gitimo hala very freely toka kergi ochako lweny binago owinjo opar diriyo revenge gima nyalo bedo worst mogik to warito sirikandwa mondo kawo okenge mowinjore ewi sanda jokedne ratich oganda go kik giling as if nothing has happened aluo twaka anu moja enako Okampo bende wacho ni ma Okampo mar Ore Village Suna West wacho ni en adiera ni Tanzania onge freedom jo Kenya ka odonjo e pinyno to imako to jogegi donjo free Kenya kae maonge kata ng'ama chunogi mano ng'ama chunogi ka bende ote machielo mano mar Malaki wacho ni mbako romo an Malaki Orondo aluo chenro ka an Gema Gongo Siaya Kogalo pacha ewi sand jokedo ne ratiro to aneno ni Tanzania en dictatorship makata tim mana ang'o to Tanzania ok nyal lokore to mano emomiyo podi gin chien mago mana moko kuom ote manyakora Mugia Jwang' medo chwalo rwako kale yore waduto te maga tudruok okinyi makawuono med chwalo ote magi obobedo ka wasomo gi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele
kod twak marwa odiochienga kata okinyi makawuono. Wadong mana gi thuolo matin kende kata dakika matin kende to atieko twak marwa okinyi makawuono. Kaluwore kod gigi duto makoro wase neno katimore Boniface Mwangi giri osewuogo ko ing'isa ni wadong mana gi dakika 7 kende to atieko twak marwa okinyi makawuono. Wanyalo wacho ni next step winjo bed ang'o mar mondo mi wane ni gik makamagi kik timre kendo bed ne joked ne ratiro mag oganda kata ng'ata mawuok e pinyno mar Kenya, Uganda kata Tanzania ode. Aparo ni next step wasewacho ni namba achiel okawo okang' malach ni piny Tanzania. Ka Tanzania itself onge gi capacity are not willing. Ang'eni capacity gin gon nikech en piny owacho man gi migawo mar police gin gi bad do ginyalo kawo okang', but samoro they are not willing. Kech samoro gima nye bad migawo mar obila otimo ni moro piny owacho mantie loch gi sano. Koro if they are not willing then wanyalo kawo the other steps man oko mar Tanzania nyalo kick in. Machalo kaka East African Court of Justice kata African Court of People and Human Rights kaachiel kod migawo mopogore e piny ngima. And adwa ni mondo mi amedi ni sama Boniface Mwangi ji ni timo ma to joma moko be onego chiwre achiwa mondo kik gifail ne en gir ji ariyo moko mara isolated. Wan kaka East Africa ineno samoro amora jo iskitimo nyasi moro amora Kenya ka kwasewero national anthem wawero ga anthem mar East Africa. E anthem mar East Africa no nitie stanza mar ariyo mawacho ni tuilinde uhuru na amani. Ni wan gi imiyowa jukumu kaka East African citizens ni mondo warit freedom marwa. Freedom of speech, freedom of movement, freedoms mopogore. Sama Boniface giri dhi kucho mondo giked ni ratiro kata giked ni freedom mar Tundu Lissu gi joma moko. They are actually responding to the call mane East African anthem. Maluongo ni wan kaka Jumuiya mar Afrika Mashariki. Wan kaka jopiny. Wawuogo ko mondo walinda warit kabisa wach mar freedom mane wakedo ne mare mochwerie mapi wango chwerie so that waked ne wadefende. And I think ni kik waweya gir ji ariyo. Other human rights defenders must get out mondo as the next step mondo ging'e ni biro mako ji michop go kure to ma Tanzania be ok onego ling ging'e ni akanyi mako jogi joma moko biro so that nyaka gitaya up magi fweny ni we have to shape up or we ship out wawuogo ke loch nikech ok wanyal rito ratiro mar oganda nikech gin giwegi giketo kok gi ma and kato kinde wetena man Tanzania ang'eyo quite a number giwuogo ko mondo giket ratiro. Tanzania oketo koke e wach mar UN convention mar ratiro maro kinde mawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mondo mi obed gokil ma represent ne okil kokil nigi ratiro mondo mi ochungi buche kendo mondo yal ko yalo ni client ne so ok nyal gengi ok nyal bedo threatened gi police and therefore nego wuogo oko ka rombwa as much as wamanyo ratiro ni ji ariyo gi wamany kendo teko moro mwuogo gi duol motegno e pinje wa mamoko gi to nyaka e Tanzania nogono mondo wa direct hit ni Tanzania gifweny ni gima gitimo ok ni kare to wawuoch gi ando kwa biling erokamano. Korka kori aparo ni gima Salim wacho en ni onego ben wa deploy new techniques and strategies mondo wa build a critical mass manyalo push agenda weche ratiro mar oganda. To Salim bende chako wacho point moro kae manyiso ni beyond case mar Boniface Mwangi kod Agatha onego ben wachako waendeleza mbaka manyalo konyo loko pach oganda ma East Africa mangima. Mongiso ni watim civic education at the grassroots level mondo jopiny ong'e ratichgi to wago beyond civic education mondo koro watim political education makoro nyalo miyo dhano move into action for a political discourse. To mano nyiso ni an kaka jogo matimo makedo ratiro mar oganda nyiso ni koro nyaka wariwre to walos kod jogwa matiyo kedo ratiro mar oganda wa engage other professionals obed doctors obed teachers obed advocates mondo wate obed the international community mondo gigo matimore mok morwa wariwre to walos kod sauti achiel mondo watiek weche mege mahundu mar oganda. To mogik awacho ni East Africa en marwa. To East Africa ok en mar ji adek ang'wen man in the position of power. The biggest message en ni jogo makoro tayo mahundu i East Africa ong'egi en William Ruto, en Tundu Lissu, to en Museveni. Tundu Lissu Samia. Sorry.
they should be hounded out of power. Jogi should be ejected out of office. Mondo wabed kod a break from the old system. To nyaka sani pa ni jogo makedo ne ratiro mag oganda winjo be nigi ketarita mana inyanya to ka giwuotho e pinje mag East Africa kata e region mano mar East Africa inyanya to gino mano no otimore ne Boniface kachiel kod wach ni mogeka one enemy from my background criminology. I think no mokwongo we erred in the strategy manene Boniface Mwangi odhi go Tanzania. Aparo ne digidhi mopogre at different times, so maybe not all of them they could ndege. So basically gimwacha mwacho ni because koro en gimanyisare alela ni pinje serikande mege East Africa koro oriwo tola chiel mondo ogoreg jogo makdonda tero mar oganda kendo gikum jogo madwaro ratichgi. Nyiso ni koro nyaka jolony kaka Salim Giri and others must now come up with the mechanisms madhano bedo trained which mege safety and security mechanisms manyalo cushion jogo makdonda tero oganda against hinyruok. To mara reyo en weche mege mental health ama social psychological support. Iwon wacho kaka ni gik manyithind Boniface Mwangi neno ama winjo ni baba gi nopitia mechanisms mage miketo mondo cushion families mondo kik crumble ama kik with peck maduong sand ama lit ma achiel kuom familia gi kale. To moro bende enene what kind of support manyalo yudre mondo ota weche mege kedo ratiro mar oganda including technical support, regional solidarity. Iwinjo ka Salim wacho kaka ni chien kucha Mwalimu Kabarege ne loloso nyaka passport ni Mandela mondo yud an avenue and way manyalo dhigo woko mar Africa mondo dio lobby iweche mege ratiro mar South Africa. In the current new norm, makuro wan kodosani, putting in mind the current legal and political dispensation wan kodosani, mikakati mage minya loketi mondo o support jogo makedo ratiro mar oganda mondo netbox ama stumbling blocks ama challenges mage kale sani ginyalo overcome mondo Africa maugwe obed kod lokruok waduwaro kendo mwagombo. Otherwise gimang'eyo ni jotelo mege East Africa oriwore mondo gigowa, jotelo mege police ama security oriwore emomiyo inyalo bedo abducted Kenya kakae tinja piny moro to mano dhi adhiya, inyalo lal kodi to mano dhi adhiya. Koro riwruok magin kodo chande wabende wariwre for justice kendo wariwre for solidarity kendo wariwre for the push for accountability and human rights. Kamano deny wach ni mogik wakili. Aparo ni mano ni kare adwa na yiera ni there's need mondo mi joma kedo ratiro mar oganda or build that solidarity and meaningful coalition across the borders mondo mi ngato kaka Boniface kachiel gi jowadgi, and I'm very sorry for Boniface mosiepna ne kachiel gi jowadgo nego bende ng'eyo ni kodonjo Tanzania talware lwetna ere jo human rights defenders ma Tanzania manyalo donjo lwetgi, ere okil man Tanzania manyalo donjo lwetgi mondo anyisgi ni an kae. But even back home here onego bende joma ni kae ong'eyo ni joma kama cross border gidhi kama gidhi timo gima kama, so that surveillance bedo my sustained ma ong'e ni ng'ane giri ni kama but kaki donjo piny machielo especially Tanzania aonge problem malach kabisa gi Uganda. Nyineno kama Martha Karua nogono odhi Uganda to okoyudo the same treatment moyudo Tanzania. Uganda the only thing manotimene gitame mondo mikiko apia a court which was sorted out. But Tanzania the worst manene ginyalo timo gibe was just to stop them from appearing for Tundu Lissu, nothing else. Nikapoke yudo license but Tanzania you can't appear, but you can't deport people no big Tanzania for what reason? So anaparo ni mondo mi just building that meaningful engagement and solidarity and coalition around the human rights defenders maging'eyo ni ng'ane ni kama esama kama, so that kagi moro timoreni even before kapok Boniface no
nogoli hotel, people ought to have known. Magik moko osetimore ma ji osewuoyo because to Tanzania makuro mos te ong'eyo and Kenya ka they are in touch. So I think that if that is done, kachiel gi pressure ma waketo ni pinjegi, then we will be good to go. Erokamano inya wakili Salim Odeny kachiel kod na Frederico Jiro kuom kautulu mar okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae. Wageno ni Boniface Mwangi kachiel kod Agatha Tuhaire biro bedo ka yudo ratiro margi kaluwore kod sanda mano sanigi godo e pinyno mar Tanzania, kendo wageno ni sirikal ma pacho kae kachiel kod mano mar pinyno mar Uganda biro bedo ka chung kodgi mondo gine ni giyudo ratiro margi tok kano sirocha ratichgi. Nyakwara Mugia Jwang, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo e giko mar mbaka marwa e chenro mar mbako romo. Elo jogo duto manoneno ni chenro ne obiro ne yo makare mano moriwo jowetena Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao, wagoni erokamano ahinya. Bed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur. Erokamano.